Piny Kenya Dorcas Rigathi osingo chako chenro mageto siro joma chuo e pachoka. Oyango ni thoth chuo e pachoka oselal e math mar kong'o. Kanoloso e kinde chiwo chiemb kony e gwenge ma Ithanga, Murang'a, oyango ni ochano yawo ayanga chenro mathoth mabiro konyo rowere chung' e tiendgi kendo bero bedo kod yuto ka girwako rowere kuonde tiegruok kod jomadongo e somb jomadongo mabiro yudo giyude lony mopogore opogore. Okwayo piny owacho mondo oket maino e kedo kod kuong' ma ok opuodhi ma oserocho ngima rowere e gwenge mathoth, okang' mabiro tego familia to kendo bero ngima mar oganda kod rowere. Ninataka kuhudumia vijana wetu. Tutakuja ndio tuanze miradi ya vile nyinyi mtapata kazi na muweze kujitegemea. Unajua, mimi nikiwaona naona kesho ya Kenya, kwa sababu mkiendelea vile muko, kuna kizazi ambayo kitapotea.